Gachagua nojiwo jopur mag bando mondo ne ni gikawo mbolea mabiro bero keyo. Tielo mokwongo mar pogo mbolea go igeno ni biro dhi nyime nyaka tarik 15 ma dwe manyien, kinde mathoth jopur biro chako pitho. Kenya as a pilot, and once we succeed, and we will, we roll out this program to the rest of the country. For now, the government has ordered 6 million bags of fertilizer, and the president has sent me here to come and inspect the program. That work is really going on. So people who sabotaged farmers, who undermined food security for parochial politics, have no business telling us how to work. And if they want to know how work is going, they should come here and see what is going on. People are working day and night to make interventions, to bring the cost of food down. And they are here trying to introduce politics of trying to tell people how they should work. They had their own opportunity to work, and they brought this country to its knees economically. Let them give us time and see how we build this economy through practical interventions of increasing production in agriculture. Wadhi nyaka kaunti ma Turkana kama jal moro medo yudo thieth tok kane jonjore ochielo nyamburko gi magina e apaya ma Kainuk. Monjno ero otimore ka saa 1 mar otieno e kinde ma nyamburko mating'o jowuoth ma sako ma Takrift manochomo Eldoret kowuok Lodwar ne ochiel gi magina. Jogo matiyo ga apaya matudo Lodwar kod Kitale dwaro ni mondo mi sirkal orid arita e alworano ma Kainuk kod KWS ka okong' kaluwore kod monj ma kinde ka kinde. Yore matatu okwayo piny owacho mondo ne ni nyithindo madok e skul ok ohinyore e lwet jonjore e apeyni ma Kainuk. Mbele hapo tukianza game park ndio nikaona vijana wanachunga ng'ombe kwa umbali, so nikajua tu ni kawaida vijana huwa wanachunga ng'ombe kwa hii barabara. Lakini nilipofikia hapo nikaona alikuwa na bunduki, na nilipokaribia kabisa nikaona ameinua bunduki juu anataka kutupiga, na vile akatupiga. Jatend Migago mar arita Ngire Kithure Kindiki koro dwaro ni migago mochung' ne ndikruok mar oganda mondo ruch chenro machiwo upande ne jogo modak e bombe counties mokiewo gi piny libamba ma Ethiopia. Kindiki owacho ni opande owinjo chop ne wegi bang' ndalo 21 ma ok odeko. Jatend migago nolero ni chik makamano biro konyo jopiny Kenya e weche somo kod yore mag yuto mosiko dwarore ni ng'ato nyaka bed kod opande. Nowacho magi e seche manotimo limbe mar ng'iyo arita kwe e boma ma Moyale, kaunti ma Marsabit, kama nosingo noikore mar kedo kod weche mag yedhe mamero ji miuso kod achudhe e tong' mar Kenya gi Ethiopia. Wanahitaji kupata identity cards, wanasumbuliwa, hawapati, wengine hata kwenda university imekuwa ni shida. It is unfair that some of our young people in some parts of the country can wait for an identity card for 3 years, while in other places they are getting it in 2 weeks. The vetting process must not take more than 2 weeks, and also the issuance of the ID after the recommendation has been done should not take more than 7 days. We are going to enhance our border patrol to ensure that we seal all the loopholes so that the people visiting Kenya from Ethiopia can come legitimately. Jalmoro ma jahigni 28 nowito ngimane e aora ma Nyamindi mantiere kaunti ma Kirinyaga kuma nodhi dhialo chieng' nyuol mare. Jalno ero ma nyinge Kelvin Mudhomi ne tiyo e magawa moro e boma ma Kimbimbi mane min ode kaachiel kod osiepene nitiere e sama ne okier kendo lwar e aora ma Nyamindi. Kaluwore kod osiepne, Mudhomi ne okwayo thuolo mar tich mare mondo mi odhial chieng'ne mar nyuol. Ka kuom hawi marach to nochwo wito ngimane, kendo ringre jalo osetere kar kano ringre ma Kibu mantiere e kaunti ma Kirinyaga koma ibiro timne bero chieng' wuok tich.
marathiũrũrũkagio okĩte atwarĩtwo. tu at least na vijana wawili ama watatu ambao wanaweza pelekwa kule kwa serikali kuu waweze kuona wapelekwa mafunzo ya diving, kwa sababu yeye mtu anamindi, kwa sababu mtu watu wengi wamekufia hapa. Hata kuna mzungu kwa wakati mmoja alikufia hapa na akakuja akatolea na vijana wetu. Sasa tunaomba serikali kuu at least kuwe na rescue team. Umedo winjo kendo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV e chenro mar Migago kawuono chieng' Jumamos tarik 4 dwe mar 2 2023. Yiena mondo akaw yweyo mokwongo bang' thuolo machuok wabiro duogo gi mathoth. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, uwezi tumia family planning, na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, "Kai, huyo mtoto wake ni kama amekufa." Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali. Nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial *811 346# to get Sheng prayer. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Bihan in kau pesani. Kau wano kwadwa. Kawa pesani mondi miwa thuolo moro kendo. Machiegni kendo
E weche manyien mag Migago. Piny Kenya dhialo odiechieng' mar kansa ka jo Kenya imedo jiw mondo kaw okenge mar kedo gi tuono e kinde mijiwo oganda mondo mi ochopie pim momondo mar mondo mi omany thieth machon. Nonro manotim kod National Cancer Institute of Kenya e kind higa 2021 kod 2022 oyango ni kansa ma thuno kaka kansa ma kido mar kansa malandore e pacho ka moingo mamoko kendo mamiyo oganda mathoth wito ngimagi. Kansa mar dhod nyodo luwo e thuolo mar 2, kamano ma lokro biro e thuolo mar 3. Mamoko gin kansa mag duong' mar joma chuo, mano mar ombich kod mano mar ich. Kwan maduong' mar jopiny mani kod kansa e pacho ka ni kod kansa maduong' mar joma chuo kiluwe kod kansa ma lokro, ich kod mano mar dhok. Ka kwan mamalo mar joma mine to ndiko kansa ma thuno motelo kiluwe kod kansa mar dhod nyodo kod mano mar lokro. Nyithindo mathoro yudo kansa ni kod kansa mar remo, obo kod obwongo. Mago eko e moko kuom ting' ma jokanyo dhi twakie mar manyo yore mag duoko chien midhiero mag tuo mar kansa ahinya e osiptande mag piny owacho ma pacho ka. Nonro no bende yango ni joma mine thoro ng'eyo chalgi ka gidhi e pim e kinde machon kipimo kod joma chuo. Thoth chuo kia chal margi ka nonro bende yango ni joma ong'eyo chalgi bende thoro yudo thieth modeko. Ijiwo jopiny mondo mi odhi e pim michiwo nono e osiptande mag piny owacho ma pacho ka e dweni ma bende jochiw thieth oketo maino e lando weche ma kedo gi kansa. E weche mamoko en ni jotend arita kwe motenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho kaachiel kod jotend siasa e gwenge ma wendo ochako chenro mar chiwo hocho ne rowere e sikunde kaluwore kod midhiero ma EMOU. Ruoth morito Awendo Location Paul Gwada wacho ni gitwa kod rowere e wi midhiero ka gipuonjo gi yore ma ginyalo tiyo godo e geng'o EMOU. Gwada wacho ni bedo machiegni kod rowere matindo adhi konyogi mondo mi gibed thuolo mar kendo migi ul kata mana yawuoyi miteno kod mako iye momondo. Nowacho ni gigeto jonyuol kod jopuonj kaka ginyalo rito nyithindo e yo makare seche ma gibedo kod romo mag gwenge. Ka janyuol okomiyo nyathi gik modwarogo, to ng'at moro ma wuoyi man gi pesa moro matin siling 50 kata 100 bro miye kaito nyathino bro yudo ich nikech siling 50 kata siling 100. Wakedo gi gini ahinya kendo nitie counseling team ma dhi round skul ka skul mondo counsel nyithindo mondo puonji kaka ginyalo dak mondo wa avoid EMOU. Wati machiegni kabisa gi jopuonje, gi nyithindwa, gi jonyuol, gi Ministry of Health, gi Ministry of Education be mondo wariwre kanyakla mondo wane kaka nyithindogi nyalo yudo konyruok mondo onge nyathi kata achiel ma bedo ni kwanyo ich moiu kapok sani mar tieko skul oro. Ji maromo 300 osebedo gi tuo mar chogo ka koro gikone to giyudo thieth manono e osiptal ma Nanyuki. Thiethno ma bende obagi kod counties ma Laikipia kod United Kingdom oywayo jotuo mawuok e counties ma Laikipia, Nyeri, Isiolo kod Samburu. Moko kuom jotuogo eko osebedo matuo chakre 2014 ka ok giyud thieth makare nikech nengo mar thiedho tuono ma bende ni malo. Jalup gavana ma Laikipia Ruben Kamuri ochiwo puoch gi pak ne laktache moyie konyo jotuogo kata ging'eny ka okwayo ng'ata ng'ata manigi tuo mar chogo mondo mi ochopie thieth makamano. Nilikuja hapa tarehe 29 wakati nilipopata habari ya kwamba kuna wasaidizi ambao wanakuja kuhudumia watu wa mifupa hapa. Mimi nilianguka 2012, nikapita mtaro mrefu sana, nikafunjika mkono, na wakati nilifunjika mkono hakuna mtu alikuwa na mimi, lakini wapita njia ndio walisikia kelele nikipiga, wakanitoa hapo, alafu nikapelekwa nyumbani, nikaunganishwa kinyumbani, nikalala mwezi 3. Sasa baadaye kwenda kufungua imekuwa tu kama joint. Sasa vile nilikuja hapa nilihudumiwa jana vizuri. Kusema kweli, vile tumekuja hospitali hapa tumekuwa na furaha kubwa sana. Manake wakati mimi nilianza kufanywa operation 2014, chuma yenye niliwekwa ikakuja ikafunjika, nikarudi 2018
nikawekwa pia ikavunjika. Wakati ile serikali ingine walishukua kiti, tuliteseka sana hapa. At by today, the 6th day, tumeweza kuona wagonjwa takriban kwenda 3,000. Na kwa wagonjwa 3,000 wengine wameenda kwa theater karibu 50. Pia kuna wengine ambao wametibiwa na wameenda nyumbani. Wengine pia wametibiwa wanaenda physiotherapy sessions. Wengine ni cases for follow-up ya medical cases. Hii yote imewezekana kwa hii orthopedic medical camp ambayo ilianza tarehe 27 mpaka 12 February. Sasa the next 9 days mimi nawahisi wakuje, watatibiwa na kupata the right matibabu. Gavana ma Kilifi ochiwo siem ne chudhe manie kaunti no ni okobi yienegi rocho tije piny owacho. Mung'aro nowacho ni kaunti no nigi gowi maromo siling bilion 1.5 ok milion 800 kaka Auditor General kaunti no wacho, kendo okobi chulo gowi ma okoyangore. Olero ni jogo mochung' ne weche mag omenda e kaunti no ma Kilifi biro timo nonro ewi wach mar gowi ma pod ok ochul. You are all aware in this county that at one point 51 million shillings were put in the IFMIS at 5 in the morning, and money was lost in this county. We're not going to have this again. We're not going to have people who are dealing with sensitive matters seated in some Juakali shed in Charwamai. Everybody will sit there. It's going to be an open door policy where you sit at the treasury, at a workstation, and you do your work there. We will finish the cartel business in this county. Yeah? So the sooner they realize that is not it's business unusual, the better. E kinde ni masani koro jonyuol thuthni kamanyo omenda mag tero nyithindgi e sikul. Japuonjre moro manyako manoyudo max 412 to jonyuol ne onge nyalo buonjo bang' kambi maloso uniforms mar Weaver Bats Garments mayudore Kisumo wuok oko kendo chung' ne sombe duto nyaka otiek klas 12. Lois Akinyi noluongi e skul nyiri ma Pangani, kaka kamano jonyuol ne oseng'ado ni ok odhi ni mar yuto gi tin. Tend Weaver Bats Garments nochopo e dalagi mantiere Dago Nyahera e kachung'od bura ma Kisumu West, kendo chwalo kony makamano ka gimedo ni dwaro maduong' en neno ni rawera mochopo lek mare e somo oyudo tich e kinde mabiro. Apate nafasi ya kwenda shuleni. Tumezunguka, tumeomba, tumejaribu, mama yake amejaribu akitembea, tukimwambia aenda huko na huko mpaka karibu achoke, lakini kumbe saa ya Mungu ndio bado iko imefika. Sasa siku ya leo tumefurahia sana vile walikuja nyumbani wakapata wako wawili na kijana wamempea uniform na wamesema asimuache, watamlipia fee ya first term. Nafurahi sana. Ahadi yangu kwa Weaver Bad na wazazi wangu ni kufanya bidii ili yote waliofanya yasiende tu hivyo. Kuna story tuliona kwa TV na mtoto alikuwa amefaulu kwa mtihani wa KCPE, alikuwa amepata 412 marks na akaitwa shule ya Pangani. Alikuwa naomba usaidizi kwa sababu wazazi wake walikuwa wamelemewa na kumpeleka hiyo shule, hata walikuwa wanajadiliana kumpeleka day school. Tukaona ni vizuri tuchukue hiyo jukumu, ndio maana tumemchukua hiyo jukumu ya kumsomesha mpaka amalize, na akimaliza afaulu bado tutamfuata na mpaka afikie mwisho wa masomo yake. Mana kamano ranyisi maber mokalo koa kuom kambi mar uniform mangeche ni ok gigeno mana pesa moa kuom jonyuol, to ginyiso ranyisi maber ma jo Samaria mang'uon kanyalo chiwore mondo tim ranyisi makamago ne nyithindo mamoko ma pod omoko pacho nyalo bedo maber. Yiena mondo atiek gi kanyo chenro ni mar Migago ka Ruoth oriti, an bedo rita, wachak watudre kendo bang'e e chenro mamoko mag Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi giko dira majaber.
Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda